Bende kalone thuolo mar odong' mana matin ahinya. Nyaka sani koro Robert in bende iwacho ni twak ma kamae ok ine ka ene gino ok bi dhi e yo makare kaluwore ni nitiere gik ma jokenya dwaro. Kata kamano, nyalo bedo ni twak ma kamae en mano mana mar umo wang' jopiny mar mondo mi o shift agenda mar gino ma jopiny dwaro adiera. Nikech wang'e ni koro jopiny nyalo wacho ni wewe koro wadog chien wami space twak. Nikech adiera adiera kwang'iyo, report mar NADCO nopedh chon ahinya. To wanyalo wacho ni e jumani ema waneno ka jatend piny ochuo koke gino mokwongo IEBC bill. Matiende ni gik moko mane owuok e twak ma kamano pok oket e tim. Nyalo bedo ni mano e gima miyo jokenya moko ok dwa wach mar twak ma kamae. Ing'e ni Joyce gima timre jo Kenya sani osetang'. To tang' jo Kenya okel gi josiasa. Nikech nyaka ne wachak twak ndalo mane awacho mane wachako siasa gi mag Kenya gi. Pok waneno ga ka josiasa obet piny bo implement gima serious ma ji owacho. Molo sani kendo kaka waneno gik matimre. Gik ma jo Kenya penjo are very simple. Gik ma jo Kenya penjo are very obvious. Ka wanyisi ni ng'ane ng'ane is corrupt, sack him. Pod idwaro twak mondo idhi sak ng'ano. Kwang'isi ni pesa machal kama kama ikwalo, tikwalo gi joma chal kama kama, to wang'isi nyaka kaka gitime, pod idwaro twak. Nikech ang'e ni nitie gik moko, jo Kenya sani otang'. Kapok wachopo, ing'e ni sani ok inyal kelo weche siasa ni wadwa solve go gik matimre sani. Ok inyal kelo kata katiba go wasesomo gi, kata an asomo katiba. Sani ok anyal kelo katiba e mesa ka ni watim kama ma onego tim kama onego tim kama. Sani it is common sense. Ing'isi jo Kenya wacho, mae gima wadwaro. Kapok wachako twak, twak no wadhi e bang'e. Kwasetieko gik matimre ka. Sani we are looking at walos nade mondo ka gima kidonje e kidonje e ginene e dier odni to pi nie dier ot to nitie tap ma ginene. Itimo ang'o mokwongo? Donge idhi simo tap mondo eki ibi chak gine go dasta. Gima sani jo Kenya wacho ni gik ma wasewachogi, gik ma wasebedo ka wawacho ndalo mang'eny mosiko ni ok wadwa endelea gi wacho wechegi. Watim gi mondi eka dang'e ok abi tang' kodi. Eka dang'e ni gimiwacho mi itemo anga ni anya believe. Lakini until wachop kuma waneno ni inya time nikech achako gi penjo. De bed ni rowere gi nokong'anyo. De sani bende ni koro oromo gi jatelo. Dok oromo gi jatelo. Ineno? Nyocha nyocha wik mokalo ni ne gidhawo mane gin wasike maduong' ma nwang'e ni kata ka girado to remo mane dhi chwer. To ero kendo kiny giwuok kendo giwacho ni waa ka waseloso dak nuloso ayanga mondo ji owinj sama uloso no wang'e ang'o muwacho mondo kuwuok oko ka to wawinj wang'e ni mae gima nuwacho. Ineno? Mano e gima jo Kenya nyisogi. Koro kata gik mane udhi ponde e dhoot moro kanyo tuwacho kasto ubiro oko tunyiso ji ni waseloso wasachang'o. Mano gigo ji ok dwar. In fact sani going forward ji ma jo Kenya wacho ni gimoro amora muloso kuom wach jopiny wachiuru kata Nyayo Stadium ayanga. Wadwa ng'e gik matimre. Nikech wasebedo kwa tugo tugo ni for the longest time, we cannot continue like that. Sombwa gi gi everything wabo kelo bang'e. Kennedy korka kori thuolo marwe madhi karumo a ng'adi kinde ma koro nidwa leronwa kaka wechego mag telo kata kaka managerial osebedo ka nyalo bedo ni achiel kuom gigo kata tuo matuoyo piny Kenya.